able to appreciate. Sinemba wang'a ne oneno e osiptal ma Nakuru War Memorial odhiambo manyoro tok ng'eto mar doho nomiyo kaunti ma Nakuru teko mar tayo osiptalno. Jotije e osiptalno kata kamano wacho ni jo kaunti ma Nakuru nodonjo kanyo gi agoko kendo oro achudhe mane omonjogi e osiptal ma Nakuru War Memorial nie lowo maromo eka 25 ma sani nie ywaruok e kind kaunti no kod weg osiptandno. Kaunti ma Nakuru wacho ni weg osiptal noyako lobno tok loso otese mar medogi dhi nyime tiyo kanyo. From the hizo mitungi na kila kitu na kufanya mambo endangering the lives of patients. What has the patients got to do? If they were taking over, then they should ought to have allowed the patient to continue being treated because it's a government which has doctors. Lakini sasa already one person died. A former mayor ambaye alichunga hii mali, Mayor Nderi, cannot be come here to be given services, dialysis. And now you have to have, we have employees, we have, all these things are things I will try and reach out to the governor for us to be able to see what is the problem. Na governor ameshawahi sema siku moja. When I was talking to her, she recognizes the sanctity of a title deed. Na alisema kwa sababu leo ni mimi niko kwa serikali, kesho nitatoka. Title yangu ikikuja sasa ianze kuniletea shida baada nikishatoka kwa ofisi. Akasema hapana, ikifika ni mambo ya title deed, wacha watu waende kotini. Hii order hii ni fresh one ya OCPD. Ile tulileta jana ni different. Ya Tuesday is different. Sasa hii ya leo inasema OCPD to supervise and assist the plaintiff daktari wa assess Memorial Hospital. Ka wadhi nyime wayudo ni jo ohala